Koro eri isechopo. Un gi chenro mane gi Safina ni mar loko telo ma piny Kenya ka? Safina gi dholuo en yie. Yie mar Noah cha. Oloso. Kareso piny ka tulo mako piny. Sani Kenya kaendi tulo mako piny. To en tulo mar kech. Uchumi inyo jopiny. Wach mar thieth inyo jopiny. Wan jo Safina Ok wanana safina fina. Wan gima wamanyo en telo manyien magero kar japiny. Owadwa winjo kowacho maber ndalo mane ochung'. Inyise ni wene ng'ane, wene ng'ane. Siasa ma Kenya ka ndalo mang'eny osegabedo ni imiyo jatelo gima jatelo dwaro. Wan jo Safina siasa mwadwa goyo en ni wami jopiny gima jopiny dwaro. To wawache weche abich kende. Waluonge ni fist agenda. Agenda mar ngum. Mokuongo wawacho niya, ang'o ma hinyo jopiny gi ahinya? En gowi ma bandia, odious debt ma sirikal chulo gi. Ma higa ma sani wantiere ni, gidhi chulo 2.2 trillion e gope ma gima gitimo Kenya ka onge. Gope go moko kuomgi odhi e account mag jomoko loka. Number one wawacho ni ok wabi chulo pesa no. Kok wachulo 2.2 trillion ni, nyisi nang'o kaka japiny? Nyiso niya, King'iyo bech skul kochakre primar nyaka TVET, costing mare en karibu 300 billion. E gowi mok wachulo cha, wakaw 300 billion ni, waket e somo mar primary, secondary, TVET, ma janyuol ok gol pesa e mfuke kachulo ne nyathi school fees. CDF, bursary gini go, mago koro onge. Ji odhi e sikul osom nono. Mar adek, wawacho ni SHIF SHA ma gin godo ni, costing mare te en 158 billion. Wan jo Safina wawacho niya, donge gope mane wachulo cha, 2.2 trillion cha, wakaw 170 billion waket e health care ma ng'ato ang'ata matuo kodhi e osuptal ok gol pesa e mfuke mondo othiedhe. Gima ogolo en mana kipande mare no ja Kenya. Tithiedhe mok ochulo pesa moro amora. Namba ang'wen, wawacho ni gima onego timre, VAT ma miyo bech gik moko dhi malo ahinya ni, ma nyaka skar, mkate gini nigi VAT ni. VAT wagol uru oko, jopiny gi oyud nafuu. Koro kar VAT ka wagoli, wakel gima iluongo ni sales tax. Atamalo abich kende, 5% sales tax kende ma ji chulo. Koro pesa michulo ga VAT no dok piny gi atamalo 11. To mar abich, ma koro lose ngum, wawacho ni sirikal owe dhi e bengi ma Kenya ka okaw hola. Ni koro sirikal kawo pesa ma jopiny ochoko boketo e bengi dhi kawo loan. To loan ni be kisekawe interest rate mare ni malo. Miduogo ir jopiny imedo negi usuru mondo ochul godo hola ni. Pesa no sirikal owe kawo. Pesa no bedi ni an kata Owino kata in ema odhi e bengi okaw loan no. Koro ka in gi idea mari moro, in gi pachi moro gidwa timo ohandi moro, to gima chando jo Kenya mang'eny ahinya e ohala en access to capital, yudo pesa minya timo godo ohandi no. Koro interest rates bro dok piny. To koro gowi miwacho ni ok uchul ni to Kenya nigi kidienje ma gin godo gi pinje maoko, riwruok e paro, kanyakla mar pinje maoko. Seche mutamru chulo gope ma sirikandu nokawo, kanyakla maru gi pinje maoko dhi chalo nade? Mano kendo consequence mipenja maber kabisa. Gope mok wabi chulo gin gope ma bandia. Antie kaendi gi police ma very senior officer ma tich ma Owino tiyo maduong' en law and order. Ka ng'ato chik mar Kenya owacho ni mondo ikaw gowi nyaka iyud parliamentary approval. Bunge nyaka kidh wachno. Namba ariyo, pesa ni inya mana tiyo kode e timo project, gero ndara, gero sikul, gero bridge moro, gero osuptal. To maendi wan gi gope Kenya ka Kendo anyalo wacho kaendi gi chir, Eurobond 1 nokaw 2 billion US dollars, mano 200 billion Kenya shillings. 1 billion US dollars, ma en 100 billion Kenya shillings, gi exchange rate ma ndalono, nodhi e account mar ng'ato, bengi mar ng'ato Qatar. Jo Kenya inyiso mondo ochul gowino. Wan wawacho mabolo chikewa. Ka nitie gowi mane okaw kolu chik, wabro chulo. To ka en gowi mane okaw mokolu chik mar Kenya, pesa no ok obiro Kenya ka, ok wabi chule. To ing'e ni gopegi tikawo gi te gi chik.